Erokamano ahinya, Jill. Tuo mar mpox, aparo ni en gima nyien ahinya e it jowa, nikech kawuono ne wabedo gi kes mar Gen Z manokawo piny Kenya, kendo duondgi nowinjore ahinya. To kipenjogi, to gibiro nyisi ni pok ne gineno gima chal kamano, nikech kane pok onyuol Gen Z e 1980, to family mar mpox ni nosetieki e piny mangima, kendo agombo mondo jothuro ng'e ni notieke higni machon 1980 mane otime thieth mare mano orumo kabisa piny, kendo koro sani wachak wanene. Koro kipenjo Gen Z, to Gen Z biro nyisi ni gin pok giwinjo gima kamano. Mar ariyo, agombo mondo ayangi ni tuo mar guonyoni mar mpox en obedo ikele gi kute miluongo ni mpox. Kute mag mpox gi gibire kuom dhano, to ginie family miluongo ni orthopox viruses. Orthopox viruses gi ginie a larger family miluongo ni orthomyxoviruses. Gin viruses madongo kabisa. In fact, nonro mar virology, an kaka virologist, wacho ni gin viruses madongo mogik moloyo viruses mamoko. Last time kanwa wuoyo nwawacho wach mar COVID-19. King'iyo tibiro yudo ni family ni gin family ma gin jok madongo dongo. Kan wabiro e family ma dhano to wacho ni joka ng'ane roboche, gin jok madongo dongo mano all ne gimbolea. Koro a family mar viruses madongo kabisa mi iluongo ni orthopox viruses. And so gin gibiro kuom dhano, but most of the time gin tiere ong'eche. Family ma jok ong'eche ema gini yudore ahinya e pinje ma yo West Africa kocha, Cameroon, DRC Congo. Nitiere forest moro maduong' yo kono mong'eche ng'enye kabisa, kendo wayudo ni kuondego emiyudogi ahinya. But noko chakore kono. Ng'at mane ong'er mokwongo manokwongo yudi noko yud Kenya, noyude e piny wazunge. But dhano manokwongo yudi gi mpox noyud Africa ka, DRC Congo ema nokwongo yude. Koro bang'e no to no spread e piny mangima, kendo virologists nokawo thuolo mane oloso vaccines mano bedo eradicated kabisa, notieke kabisa, but ochako duogo kendo kako wuoke ong'er to bire dhano, waluongo ni a spillover phase. Tiende ni owuoke joka animals to donje gund dhano, ma abro wacho kako winjo kako ringo biro. But piyo piyo ma tuo ma wanyalo wacho ni en tuo manenore ahinya e pien mar dhano, mano ranyisi maler kabisa manyisore. Jill, okang'e no winja med dhi mbele.